osebedo ka oro en mana ni thuolo dhi ka ng'adwa akira chako DFCPA Bernard Siero kaluwore kod moko kuom duoko ma be nyalo duoko jopiny moko kuomgi ma bende naoronwa out bende winjo ka gima gielewa weche mag osuru ma bende duogogi yani watu usuru affect ite because the two things in life now in life mal certain must come at one time or the other tax and death koro tax and gima en pile pile koro gini gima ji interact ko pile pile koro ayie gi par mo ja pinyo wacho ni ang'ama chuno tindo wang'iyo budget wa mondo wagoye ka lingana gi yuto marwa. Yeah, I think man is a good solution. Nyaka wang'e in times like this nyabedo yes how bedo budget gi mar how get budget mar expected about 3.9 trillion to say don't okay okwadhi yudo pesa ni koro wachako gi jisho wacho nango areas mage monyalo ng'ado areas mage manyalo dong koro wachiwo priority wang'iyo ni sector mage ma critical yeah gijinte some sector ma very critical ma konyalo ginene where moko bedo funded health education for instance security the basic what are the basic structure ma where the private sector the government provide maga sectors they cannot cut so much but again maybe within those what are the areas where you look at then mudong to ginyalo face the project on the mama so igano nyana timo na only this portion more than what team the next year next financial year kama mondo kiko bed gi pressure mang'eny yani enana kaka at personal level at household level ijabedo samoro budget mari pesa yuto mari en x amount tini se gombo no se budget ni iga manyien odo timo kama dhi timo nyiew gima kama odo timo kama dhi holiday kama timo kama to koyudo ni changes odogo beti kada income ne di expecture okay yudo korchuni ni nyai tima ngono ni vinya kido idok budget mari piny koro mano bende is one advice more than me we can give to our colleague CPA Badi Ochola mondo mano CPA Badi anda weni duoko CPA Ochola moro cha CPA Ochola I'm responding to his advice mo okay. But koro now what advice to the current CS mondo gingi and some of the areas maginya tingio mondo give two proposals mondo get through a revised budget molongo ni ginene mabiro present gingi areas manyalo cut down gi review the projections gi bed sure ni magi pesa monyalo yudo koro based on this angono monyalo take care of to one important thing mangeni kanye mangeni shida betiga ibanda wachocha the medium term revenue strategy majo World Bank has been pushing gi IMF koro nyaka gi los gi jogo magi nyisi ni okay Kenya kai magi manyalre magi ma ok nyalre for now there's also that pressure nyaka wangi kendo ni being members of those institutions gin ge terms and conditions sijemo draw some facilities from World Bank and IMF give me what conditions the condition one part of the condition again mag enhancing revenue collection but I think they try to go overboard but gijala timo ngicho gini what is possible for now and this and this pero kama na nyagi wachni mogi FCPA Bernard Siero ini sani time dhika mayo wang wachna mogi ka nyana wacho ni gima maybe CS nyalo timo sani gingi onge the positive ones instead of maybe geno dage you start by what I call soft landing ija chako gikma or positive the gains mano bedo lost through by this bill bedo dropped to the finance act those ones it gets the bedo dropped to gijarango ways magijalo bring them back in a way your paying or lose those benefits